Jokenya modak gi kute mag ayaki, tuo mar kansa kod kahera dwaro ni od bura otim lokruok e winjruok ma piny Kenya noketo kod riwruog pinje Jo-Arabu kata UAE magiwacho ni dhi medo bech yedhe magitiyo godo. Riwruok mar Eco-News motelo ne nono winjruok makamano wacho ni nitiere bath andika e winjruok makamano machiwo thuolo makende ne kembe moko mar loso kendo uso yedhe. Gino manyalo biro miyo nengo mar yedhe idho mokalo e pacho kae. Simfros Okinda nigi ler mar wachno. En romo mano kelo kanyachiel jotuo mag kute mag ayaki, kansa, tuo mar kahera kind jokanyo mamoko mar twak ewi winjruok moro manobedo e kind piny Kenya kod piny Jo-Arabu mar United Arab Emirates e chak higani. Kotene kod riwruok mar Eco-News mochung' ne nono winjruok ma kamago, piny Kenya koro donjo winjruok manyalo biro neno ni kambi achiel kende emochiw ne ting' mar loso yedhe e pacho ka. Market exclusivity inamaanisha mtu huyu anapatiwa monopoly na hakuna mtu mwingine ambaye ataingia katika hiyo soko kuuza dawa hiyo. Kwa hivyo mtu huyu anaweza tumia hiyo dawa, anaweza iuza na anaweza weka bei yoyote ile ambaye anapenda kuweka. Jokanyo ywak ni winjruokno dhi medo nengo yedhe thuolo mabiro gima kidek medo midhiero e ngima jotuo. Wang'eyo pile pile ni ka joma uso yedhe tin to nengo yath dhi malo. Kenya yudoga yath e nengo mapiny e yo moro miluongo ni compulsory licensing. Matiende ni giyudo companies moko maok original company mondo los yedhego e nengo ma piny. To ka yedhegi wabiro yudo monopoly koa kuom United Arab Emirates kende, to yedhegi nyalo miyo nengo bed malo. Gimedo lero ni nengo thiedho kahera, kansa kod kute mag ayaki ni malo, kimedo bende ni kony mayande wuok e piny mar Amerika e konyo ngima jotuo sani onge. We have people that spend 250,000 in 21 days. As per this document, or even as per this agreement, these prices can go up to times 10. That means in 21 days, somebody will spend around 2.5 million shillings. Honestly, in this Kenya, in this era, it's going to be impossible for one to continue fighting. Ngeche ni koro dhano ok bi muonyo yath. Koro tiende ni tuo mar ayaki dhi malo, dhano mang'eny dhi tho nikech wach mar kahera ni, to kendo dhano mang'eny dhi tho ne wach mar kansa nikech nitiere jok mok nyal kata chulo kata nyiewo yedhegi. Koro wan kaka jok ma timo tich mar advocacy wawacho ni winjruok ni ok dhi kodwa maber. Sirikal kore kwayo mondo kaw pach jopiny kendo ket lokruok madwarore e winjruok ma kamano kapok oleo. So we are concerned with the potential impact the trade agreement has on health sector. Health is very critical and you cannot juggle or play around with health. So in anything that you are doing that has a component of health, it should have public participation because it's going to impact millions of lives. Magi makoro medo kiyo ko ngima jotuo kiparo bende ni mane igani ema piny Amerika nochungo chenro mage bwo riwruok mar USAID. Simfros Okinda, Ramogi TV. Tend County